bende wadwa twake chenro mar mbako Ramogi makawuono otudore kod weche manyalo wacho ni gin puotho mag IEBC mabende dhi nyime ka bende dul mata weche magiore pacho kae IEBC pod dhi nyime kod puodho jogo ma olap dhogi ndong ne kombe mopogore opogore mag siasa e kor gwenge ma pacho ka. Bende par ni odiochieng' manyoro duol makedo kod mibadhi e pacho kae mano EACC nondiko ne IEBC ka bende otemo mar nono kaka IEBC temo puodho jogo maponono chind mibadhi mienogi to gidwa laro kombe mopogore opogore mag siasa. Magi weche mabende wadwa temo fuono e studio kae kama ntiere kod wendo marwa achiel kachiel kowuok e studio marwa mayudore e boma ma Nairobi kae. Nyakora Ramogi Ajwang' kaponi ntiere kod penjo kata ote moramora inyalo chwalonwa e namba mar 23600. Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduor _ Akata kama ninya kwa Ramogi Ajwang' wendo mabende antiere gode studio kae okinyi makawuono en Laktar Churchill Saoke mabende en janon wechego mag siasa kwedo manatemo nono wechego masani timore e pau siasa kalure ni bende odong' manandalo 67 kende to jo Kenya dhie debe e yiero jotelo mopogore opogore mabende biro telo ne piny Kenya ponono e thuolo mar higni 5 kata higni 10 mabiro manotok telo mar jatend piny Kenya masani mano moluor Uhuru Kenyatta. Okwe mar mondo mi bed kodwa nyaka e giko mar chenro ni. Daktari chiew nade? Achiew maber Joyce. Machiegni ahinya e twak marwa mar okinyi makawuono. Aka bende wadwa mana temo fuono weche masani timore e pau siasa. Odiochieng' manyoro ne waneno ka duol makedo kod mibadhi e pacho kae mano EACC ondiko ne IEBC ka bende sani koro giwacho ni nitiere jo siasa manyalo romo 241 mabende sani nitiere kaka chind mibadhi mienogi kendo konego bedni iyierogi kata ipuodhogi e laro kombe mopogore opogore mag siasa. Inyalo wacho ang'o ewi wach makamae daktari? Ing'eni magi erokamano Joyce. Magi gik mosetimore e kura ka inde ma election timore to agencies gi biro ga together gibiro ga kamoro achiel. Akiwacho ni agencies gi biro ga kumoro achiel pono ni nyalo lero ne joneno magwa ni gin migepe kaka mage mabiro kamoro achiel motelo ne yiero maduong' ma pacho ka. Agencies gi koro magwa wacho IEBC to wan gi DPP to wan gi EACC samoro be gikelo ga mar integration ne milungo ni NCIC. Monde ging'iane to agencies gi ong'iane to records gi jo siasa mage mantiere madwa chung to sabedo ko violate rules ma miyo konego beni gidonje okonego beni omegi telo. Koro magi gik mosabedo katimore e kura ka biro to ne pod wa expect ni madhi bedo e sama e 2022 election ni. Omiyo ntie gik ma timore ma pod pek kendi neno ka IEBC nigi shida nikech ing'eni king'iyo election act ting'iyo leadership and integrity act mar higa mar 2022 ma EACC tiyo godo mondo ma EACC dwaro mondo IEBC otigo ka puodho jo siasa gi. Ntiere shida mantiere to shida mantie gin shidas mag evidence. Iyudo ka jo siasa gi ntie moko mosamaki gi mibadhi lakini mondo yud evidence gi podi aito agencies gi bentiere moko mapoko otieko tijegi. Koro ing'eni okinyal iyudo ka koro IEBC tundo kama koro ok ginyal wacho ni Joyce ok dhi chung nikech Joyce no wach ni Joyce okwelo to ka koro Joyce odhi chung ni ere gima nakwalo to onge ok yud evidence no. Kwelo nyalo bedo ni kwelo to evidence pod onge. Process be poko tieki. Koro mae shida miyudo ka koro IEBC ntiere godo. To bende paro ni nitiere gino mabende itiyo ga godo ni innocent nyaka ibed proven guilty. Bende ber kitiyo kod wach makamano sani mabende jo Kenya ochomo yiero kalure ni jotelo go kata jo piny giwegi ka ging'iyo kiginto na adiera nitiere kata jotelo mabende no thichoko kowuok e apisi. To koro ka gidhi mbele kacha to koro itieko ni sani koro oyiene gi ayani mar mondo mi gichung kalure ni pok
oyudgi kod ketho moro amora, kata kiwacho gi dhole dhi ni you are innocent until you're proven guilty. Mana dier, kendo mana shida mantie, nikech ing'eni in innocent until proven guilty, to ing'eni proven guilty ni nyalo kawo kata mana higni 10. Koro higni 10 gi kosekadho to oseyudo kisetieko tiji mane oyierine. Koro magi e shida mantiere ka. To iyudo ka EACC to kendo ing'eni to kendo noloko mano. Nikech ing'eni gin king'iyo chike mag EACC gino giwach ni gima jo kisungu wacho ni you are innocent until proven guilty. Gin giwach ni you prove. Gin giwache opposite. I prove ni ka for example in gi ot maduong' mar bilion 1 to gibiro ni ting'isi ni odni yudo kanye. Koro prove nwa wealth ni ne yudo kure. Koro ing'eni ni iyudo ka koro gigi gin opposite. Iyudo ka EACC en ong'eyo ni ng'ato kwelo nikech ng'ani ok nyal prove ni pesa ne ni oyudo kanye. IBC to koro wacho ni en gigi ng'ani nyaka prove nyaka bed cleared until proven innocent. Koro iyudo ka gigi gin chike gi ogajore kabisa kendo miyo IBC shida. En sani koro king'iyo jok ma opuodhigi gik ma IBC koro sani ng'iyo ok ging'i morality and ethics. Nikech iyudo ka koro quantifying gigi tek, verifying gima kisungu wacho ni verifying morality gi integrity tek sani. Koro gik ma ging'iyo gin qualifications. Kaka for example in gi degree, in gi signatures, gik moko mayot verify. Makata ka ng'ato wacho ni kibiro na gi kaka ne presidential candidates moko biro gi signatures 47,000 to ng'isi ni wan wadwaro adi 48,000. Koro ineno ka nitiere tangible evidence momiyo inyalo tamo ng'ato timang'o chung'. To bende yudo ni ponono akia ni ng'ama miyo IBC tich matek kaluwore ni kata ka ponono inyalo temo fuono ne joneno magwa ni kinde gi mabende Kenya ochomo yiero. Tij IBC en mane, to tijno mar duol makedo kod mibadhi en mane, to tijno mar apisi mar ogai mar jominwach en mane. Nikech yudo ni ponono kata EACC oyudo ng'ato gi chin mibadhi mamiene to giwacho ni girito mar mondo mi apisi no mar jominwach ochwal burano e doho. Chenro machalo kamano bende onego kaw thuolo maromo nade mar mondo mi jotelo maponono chind mibadhi mieno odinne gi rode mar mondo mi kik gi lar kom moro amora mar siasa. Ing'eni nyalo ng'isi adiera ni onge muda ma sheria oketo. Nikech muda luwore gi evidence moyudi. Koro ing'eni yudo ka IBC osewacho ni ng'ama kama nigi mibadhi. Koro judiciary onego bed ni ng'iyo ni to ging'iyo investigate gin gi ka gitiyo gi jo EACC ni to mibadhi ni en kanye, to evidence ni kanye, to bang'e no to evidence gi kosachok gi te to koro DPP dhi kawo evidence gi ema koro tero go ng'anyo kanye e court. Koro kosatere go e court koro dhi ng'iyo evidence gi to wacho ni ng'ani adieri evidence ni wacho adieri ni timore nade ikwelo. Koro ka court osayudo evidence gi mowacho ni ikwelo mowach ni koro in isakwelo kendo koro in koro wateri e jela kata onego ichul gigi, mano ing'eni koro court osagolo verdict ma koro iwacho ni ma jakuo. Kendo koro EACC koro nyalo dhi ndiko kata mana barua kata kok ondiko to IBC koro nyalo wacho nang'o ni ing'eni ng'ani ka ng'ani ne court osagolo ni anang'o en jakuo. In jakuo koro kata ikelo application ni to watamore. Nitiere evidence monyalo tiyogo mondo stop you. Emomiyo iyudo ka koro kaka joma nogole joma ne josiasa ma wacho ni nobedo impeached. Ing'eni mago jok ma IBC nyalo tiyo gin gi legal basis ma ginya wacho nang'o ni in ok onego ichung'. Nikech at least kanyo decision osabedo made. Although decision no en political, lakini en decision ma political to ne nigi implications ma judicial. Kwatiyo kata kod ranyisi sani ka wang'iyo gavana machon e county ma Nairobi, mano Mike Mbuvi Sonko, nosethiche oko kendo nyaka sani doho otamo IBC ne kik puodha oboke mage e dilaro komno ma e county ma Mombasa masani odwaro kata olap dhoge ndong ne komno mar governor e county ma Mombasa. IBC onego bed ni luwo chik ma kama kose kaka isewacho ni IBC to nitiere kod yore mopogore masani koro ponono wanyalo ng'iyo wechego mag bidhruok kata integrity nyalo bedo matek kod gi matin. Ing'eni kanyo to koro nyalo bedo mayot negi nikech kosathichi oko gi county assembly nitiere mag ing'eni grounds ma very strong.
gin grounds mapek kabisa kendo gin grounds man gi implications gima wanya wacho ni gi implications e sheria miyo yot ne IBC mondo tami yot ne IBC mondo kani winjo ka ne Chief Justice wacho no osawacho no golo opinion ne monya wacho ni a judicial opinion although no ko gole court to gole oko matiende ni from kamochunge ka ibedo impeached omino ni ichalo ngama verdict osagolo nango ni in jakuo makata kanoteri e jela kanoteri e court to mano pod gima dhi timore pod idhi wach mana kamano koro IBC kanyo nigi ground mondo stop ngama kamano kuom timango kuom chung ato bende no aneno ka Chief Justice mapacho kae mano Martha Koome en bende ne ochuogo aput mar jong'ad buche adek ma bende onego bed ni temo nono kata bura mar luore ni nitiere activists moko mago motingo Okia Mtata ma bende ochwalo bura e nyim doho ka ok gidwa ni jotelo ma bende chind mibadhi mieno oyienegi laro kombe mag siasa bura makamani paro ni kapo ni jong'ad buche go otwake yo makare ma bura makamano okalo e nyim doho kacha onyalo konyo en ni jotelo e pacho ka oyier kata otam jogo machin mibadhi mieno e laro kombe mag siasa nyalore nikech ing'eni koro mano koro ing'eni gima koro Chief Justice otimo oketo agency shida mantie anytime king'io election period kineno election schedule and very tight makoro yudo ma by the time koro sani neno ka koro IBC puodho ji to samo puodho ji ni ma ing'eni sama no nego beni ma e period ma sama no nego beni gigi jogi winjo wechegi koro ka kok giwinjo gi sani to dhi yudo by the time koro giwinjo gi dhi yudo ka koro ang'owa ka koro IBC osapuodho joka ka manyenge gi osater idhi print ballot matine ni temo wacho ni thuolo ma buche ka wedoe ma lach ahinya kabisa thuolo lach kabisa koro king'io technically the legal technicalities to yudo ka constraint of thin ma kelo challenge ne IBC ting'eni IBC bede ging'io logistics mag preparing mar kurani ng'eni puodho jini kosa puodhi to nego beni ballot papers idhi print ballot papers gi nego beni gibedo printed in a way mantiere gi security koro magi logistics ma IBC nyaka ng'i koro yudo ka time period mag panel ma Martha Koome oketo ni en gima ber lakini ginene schedule mar election dhi gole oko ato nyaka sani kwatiyo kata kuom ranyisi nitiere josiasa moko ma nyaka sani IEBC nosepuodho ne dhi laro kombe mopogore mag siasa mano motelo ne yiero maduong' ma higa ni nitiere jotelo ma IEBC osepuodho to gin bende odiochieng' manyoro ne waneno ka nying gi nitiere e listi ma bende EACC ne ogolo ni gin kin jotelo go machin mibadhi mieno moko nego bed ni yienegi laro kombe mopogore ne jotelo kaka mago kwatiyo kata kod ranyisi wantere kanyo kod Hospital Jamong ma bende sani dwaro laro komno mara Teso North mane county ma Busia ko ang'o makoro dhi timore ne jotelo machalo kamagi ing'eni koro king'io ing'eni gima jogi ong'eyo e sheria gima ging'eyo ni case kapok otieki to monde I make decision e case mapok otieki tek koro iyudo ka IBC ong'e mano emomiyo ineno ka ok odwar stop jogi nikech ko stop gi to gima giluwo ni jogi nyalo dhi ang'o jogi nyalo dhi e court ka IBC otamo gi mar koko clear gi kata koko puodho gi gintie kod ratiro mar dhi e doho ginyalo dhi e court to ka gidhi e court to dhi derail process mar election matiende no dhi affect nikech ng'eni jogi IBC deal gi schedule ma tight kabisa koro ng'ata kod donjo e court to gino dhi affect schedule gi to mane gima ok gidwar koro ing'eni ging'ie from perspectives ariyo perspective mokwongo to en mano mar ni ok gidwar ni shida owuog kisheria ma ng'ato biro tero gi e court nikech jogi gibiro dhi wacho ni ugola ni ok udwa ni mondo achung' to onge kama court osewacho ni nakwe nokwelo kalure ni onge ranyisi moromo manochwale nyim doho ni onge ranyisi mar ariyo ging'ie kisiasa nikech ing'eni king'iyo agencies gi kaka IBC ing'eni magi bureaucrats magi jok ma ok jo siasa magi jok ma kata timo gima ber to kata odhi ochung' oko kachacha nowacho notimo gima ber jasiasa biro to wacho gimoro achiel to gima jasiasa wacho ne ma piny winjo koro ing'eni gitimo balance of ni kaka koro iwacho koro sani ni ing'eni nitiere jok ma
to ma is not necessarily ne ojamong ang'ia politically ntiere personalities Kenya ka mokinyal kata ne gin gi mibadhi maradi kata ne gin gang'o okinyal chungo gi miyo gidhi chung nikech the kind of political influence ma gin godo. Koro ing'eni magi gik ma IEBC nyaka balance up, nyaka gi balance the politics, nyaka gi balance the technicalities mag sheria. Ato wanyalo penjore ni ang'o momiyo nitiere gwenyruok e gik machalo kamae sani. Akia ka yiero ma higa mokalo be weche ma kamagi nomienjo, to yiero ma higa ni bende moneno ka nitiere joma thoth ahinya ma bende oket nyinge piny machin mibadhi mieno madwa laro kombe mopogore opogore mag siasa. Ang'o momiyo nitiere gwenyruok e paro ma kamae sani wanyalo wacho ni nitiere gwenyruok e paro e kind IEBC, EACC kaachiel kod DPP? Anya wacho ni en gwenyruok no gima ber. En gima ber yo machalo nang'o? En gima ber kabisa ne Kenya nikech ng'eni Kenya en piny ma demokrasia ne medore. Demokrasia wa grow. Koro iyudo ka gik momiyo gik ma kamagi wuoki to mae momiyo awacho ni ma gima ber. En ni jo Kenya osebedo jok ma wang' gi riek. Wang'wa vigilant. Wanyalo neno ng'ama kuelo gi ng'ama ok tim nade? Gi ng'ama ok kuelo. Emo mi neno ka wawacho wechegi. Kane wang'wa ok riek ni ok wawacho wechegi. Koro mano gima nyaka wawach ni nyaka wabed go mamor kaka jo Kenya. Mar ariyo, jo Kenya osang'eyo kendo wasang'eyo gima institutions kaka agencies gi onego tim. Ma kok gitimo to wapenjore penjo aina gi. Koro ing'eni mano gimoro mar ariyo ma kane wakia to be gigi dio kwa wachi. To gimomiyo gigi timore ma kendo koro apart from gimobedo ni wang'wa osebedo mariek en ni ing'eni framework kata gima nyalo wacho ni process monego beni gigi ipuodho go ji osakete mana ni o depend election. Iwinja ni mana sama election che eka wadwa ng'iyo ni joma ipuodho gi joma dwa dhi election gi be gin joma beyo. To koro bro kotundo maybe gikaila gi katemore to nyalo miyo wang'wa yaore. Onego tund point ma koro process mar vetting mar public official ok en gima timore sa kura kende. Onego bed ni time sa adi ma ok ni time atima ka jo Kenya chiegni dhi. Onego bed en gima continuous. Onego bed en gima continuous kendo en gima agent continuously. Maka panel mineno ka panel ma koro Martha Koome Chief Justice oketoni. En tich monego bed ni tiyo matiya sa asaya. Maka koro gigolo verdict sa asaya. Throughout ok mana time mar kura kende. Maka time mar kura tundo to IEBC koro nigi tich mayot ahinya nikech koro sang'eyo ng'ama dwa chungo ng'eyo nang'o ni ing'eni noter ng'ani e court kata notera court to higa mar 1000 kama court noyudo ni natimo ang'o an gi mibadhi. Koro ing'eni mano ok bi mi dhi kata chung. Koro miyo IEBC koro bro bedo gi tich mayot nikech verdicts jo candidates madhi biro ma koro dwa present papers gi ni koro magi jok madwa chung bro bedo ni gisa kaka neno gik moko kaka certificate of good conduct kata certificate mar ma EACC gologi. Ing'eni gin gik monego be ni based on verdicts mosatem ok process maendelea. To kosa bedo ni kabro tundo level makoro certificates gimiyo ji based on verdicts mosatem to miyo IEBC tich mayot kabisa. To bende ne waneno ka e kindego bende nitiere mano governor e county ma Murang'a Mwangi wa Iria. Nyicho waneno ka bende en be nyinge ne wuok e kind ji 241 ma bende EACC ondiko e kind jogo ma chin mibadhi mieno. To noyudo ka IEBC nyocha osetame kaluwore ni ok nochopo dwaro mag IEBC. IEBC sani koro nego bende ni ng'iyo mibadhi ma miene kose ng'iyo nyaka gigo dwaro ma ok nochopo e kinde mane otero tese mage mar mondo mi opuodhe. Gima IEBC nyalo ng'iyo kanyo en otese. Weche mag mibadhi ok ging'e. Weche mag mibadhi IEBC nyalo dwaro ahinya to pod pek. Mana pek moko ma pod wanene moko gi. Koro ing'eni kiyudo ka ng'ato ja mibadhi to ng'ato pok otese ke pok oromo yot mondo igole. Nikech koro kigole tigole e basis mar ang'ocha mar otese ka ok basis mar morality ni. Nikech morality ni to kinyal quantify. Otese ka tinyalo
inyalo quantify. Nyakora Mogejong amedo mana paro ni nie studio mar Okinyi makawuono ntiere kod wendo mano Dr. Churchill Saoke mabendo wabedo godo kod twaka achiel kachiel kowuok e studio marwa mayudore boma ma Nairobi kae ka thuon wach mabende watwake otudore kod wechego mag siasa kod mibadhi kalore no odiochieng' manyoro duol matayo duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC nondiko ne duol matayo weche mag yiero kaachiel kod kiewe pacho ka IEBC ka koro gidwaro ni ging'i chal mar bidhruok mar ji maderom 241 masani chin mibadhi mieno to lapdho gi ndong' ne kombe mopogore opogore e kin jogo mabende ne oyudi kata ni chin mibadhi mieno gin jogo ma olapdho gi ndong' ne komno mar 10 piny Kenya magin ji ariyo kaachiel kod jolupgi nitiere jogo ma adwaro komno mar gavana kaachiel kod jolupgi magin ji 61 nitiere senators kata jogo ma olapdho gi ndong' ne komno mar senate magin ji 6 nitiere women representatives 19 ka bende nitiere jogo mabende olapdho gi ndong' ne kom od bura e gwenge mopogore opogore magin ji 58 kaachiel kod jogo malaro kom alensi maderom 94 jogo mabende gin e kind jogo mabende oyudi ni chin mibadhi mieno kendo EACC nyaka sani dwaro ni odinne gi rode duto mar mondo mi kik gilar kom mora mar siasa e pachoka. Nyakora Mogejong mano e wach mabende watwake studio ka inyalo medo oronwa ote mari e namba mar 3 Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Gie thuolo ni Nyakora Mogejong yiena mar mondo mi wakaw yoyo matin mondi eka waduog wadhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor. Left and center kaka heartbreak okay gomb gani ndio otanda maduong mano gin magi wacho an poka wacho man chuo puodha onge kuma nyalo dhi kiki duoka dala yawa dung'ang'e ni anakia puro an awuotho kodi donge at least in gi mama umoeri baba ube ingo kata ka in fake kamano you should be really grateful. Brian dhi gore piny karombo. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Machiegni kendo nyako Ramogi Ajuang kamora maintiere mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e studio ka okinyi makawuono akathun wach mabende watwake otudore kod siasa kod Mibadhi ka wende ma antiere gode e studio kae achiel kachiel kowuok e boma ma Nairobi kae en Dr. kata laktar Churchill Saoke mabende wakolo godo mana moko kuom weche mosebedo katuche pacho kae kotudore kod wechego mag siasa kod Mibadhi. Bende parni duol machung'ne kata makedo kod Mibadhi e pacho ka EACC bende nogolo listi mar josiasa 241 ama bende gidwaro ni IEBC odinero de duto mar mondo mi kik gilara kom mora mar siasa e pacho ka mano en kaluore kod chind Mibadhi mabende mieno gi sani. Akwamane nyako Ramogi Ajuang inyalo medo oronwa ote mari e namba mar 2 Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara main Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kasomo moko kuom ote mabende aneno kuse oronwa okinyi makawuono. Feno Mosh wacho ni wantiere kanyakla. Barak Ndama Ochieng wacho nono waka entiere Wathongera Kadem. Rosi Juma wacho nono ka entiere Kasarani. Jack Juma Jalego wacho nono maber ka entiere Nyangoma Kogelo, Siaya County. Ote mar engineer Lazaro Kanyamboko wacho ni ma en piny morit kod chike. Kapo ni wanyalo weyo ne ng'ato bedo charged based on rumors, then wadhi yao Pandora box ne joma go siasa mag fitina kod mieno nying jowadgi kod chind corruption akaito oyudo leeway. Nyaka institutions mag government tiek investigations ma charge ng'ato eka IEBC nigi teko mar chungo ng'ato. Otherwise lo ok nyal losi ni idwa hinygo an individual. Erokamano ahinya kuom ote machalo kamano. Ote bende neno ka ng'eny ahinya nyako Ramogi Ajuang med mana chwalonwa ote magi to bende obro yudo thuolo makende mar somo ote makamago e kinde modhi mbele kod twak marwa e studio odiochieng' kata okinyi makawuono. Daktari ka wadhi mbele kod twak marwa bende nitiere wach moro mabende nyomienjo odiochieng' manyoro ni nitiere jotelo moko mago joma olap dhogi ndong'ne komno mar gavana madirom 42 mabende nok gigwe tao. Mano ka IBC no wacho ni jogo maponono ni olap dhogi dwaro kom mora mar siasa to nonego beni gigweyo tao mano kochopo tarik 9 dwe mar 2 mano higa ni nonego beni kapo ni nitiere apisi mar sirikal to nonego beni igwe tao e kidhi laro kom mar siasa midwaro. To likore nitiere josiasa moko 42 mabende sani dwaro komno mar gavana ok ne gigwe tao. Ok ne gigweta to tarik 9 pok ochopo. Joma chalo kamago bende nyalo yienegi laro kom mar siasa kosango monego bed ni timo. Akai wacho ni EACC sani jalno mabende gingi ahinya en mano CS John Munyes. Mago to timore to governors tingeni king'iyo the law, king'iyo sheria to the odil sana gi more public servants. Jok matiyo jotij sirikal monde gi sirikal emano onego beni ni resign kapok within some period kapok election otimore. Governors, elected leaders okochuno ni nyaka to gi resign. Kane cabinet ministers, cabinet secretaries to mano to nyaka chuno. Mano no chuno gi nyaka gi resign. Kineno jok mane dwa ni mondo jok mane dwa dhi monde kura kaka Cecil Bari, iluongo nen minister mar water enodhi resign. Koro ka in cabinet secretary to mano to nyaka resign. Koro mano EACC nyalo bedo gi basis mondo ochungi mondo kik vai. En EACC machungo gi kose onego beni IEBC ma onego beni chungo gi. Ato bende kopogore kod mano bende kata ka wang'iyo e gwengewa makaluo, e gwengewa mag Luo Nyanza. Bende waneno ka nitiere mano governor machon e county ma Nairobi mano Evans Kidero sani olap dhoge ndong'ne komno mar governor e county ma Homa Bay. Wantiere nyaka kod Okoth Obado mano governor e county ma Migori. En bende nitiere listi mar jogo ma chind Mibadhi mieno to
liekore ni odwaro komno mar Senate mano e kaunti ma Migori kocha. Jotelo ariyogo ma ka Luo Nyanza kwachako kod jotelogo ma yudore gwengego mag Luo Nyanza. Onego bedni iyienegi kose gin bende onego bedni idino negi rode duto mar mondo mi kik gilar kom moro amora mar siasa. Kawang'iye from point ni ne gin e position moro, koro gilokore position to ok nyal tamogi. Nikech ng'eni king'iyo for example king'iyo Kidero ne nitiere Nairobi to nokodhi tam ariyo. Koro ng'eni nonyalo dhi tam moro. Kano dhi tam ariyo to koro nokonyal dhi ochung' kendo gavana kamoro. Koro mano onyalo dhi ochung'. Aeto king'iyo Obado kata ng'ama ne gavana to koro dwa dhi chung' kata I think kata mana Kibomet botimore kamano. Ng'ama ne gavana to koro dwa dhi chung' senator, mano gima possible nikech koro mano koro position moro kendo. Koro gima unless koro ni gima koro dwa chunge idwa tigo chunge en ni e position ni kane intie to ne intiere gi Mibadhi. Koro mano e kinyalo chunge to Mibadhi ni kane intiere kode nosagol verdict ni ne timo Mibadhi, koro mane ema koro IBC nyalo tiyo go mondo chungi. Atopono no ng'ato nyalo penjo ni gin Mibadhi kaka mag kata gin gik moko kaka mage manyalo tamo ng'ato mar mondo mi kik chung e laro kom moro amora mar siasa. Gik manyalo miyo kik ichung margo king'iyo the Leadership and Integrity Act 2012 ma EACC ne tiyo godo, nitiere gik moko ntie segments ma ging'iyo. Mokwongo en ni kitimo ohala e yo marach gi sirikal, ama in gi jatelo in jatelo titiyo gi tendino e yo marach, indiko ji e yo marach, gik ma kamago, ama itiyo gi telo no e yo mok lure gi sheria. Mago to gigi gin gik ma oteri e court oyudo ni gin adier. Mane ka koro inyalo wach ni mana gimi winjo janeno mamoro kanyo wachono ni ok inyal tiyo gi hearsay stopping ng'ato kuom ang'owa chung'. Nikech hearsay ma siasa. Ka siasa osachakore to ng'ato nyalo muocha kendo koro ing'e gik mane wacho te, gik mane timo te, kata ni dhi igo mana nyathini moro matin, mano koro itiyo godo ni nang'o ni in itiyo marach gi ofisi. Koro emomiyo iyudo ka the court ema nigi power manyalo determine ni ng'ani notimo kosa. To kosa mane timoni miyo ok onego ichung' yang'o, ok onego ichung' e public office. To shida mantie koro sani king'iyo nyaka sani ji matin sana mosetundo level no. Ji matin sana mosetundo level ma koro koto wacho ni ok inyal timo, ok inyal chung'. Matiende ni ang'o matimore to bende iwacho ni onego bedni itieko process mar clearing kata mar keto nyinga gi obed malere ka koro inyalo yienegi kata mar mondo mi oyienegi laro kom mopogore ma siasa. Process no onego bedni kao kata en process monego bedni luwo e yo machalna, nikech kata ka watiyo kod ranyisi gavana machon e county ma Nairobi no thiche oko kod od burano mar county assembly, odhi nyaka e senate kacha, to kata kamano bende no thiche oko to pod no dhi nyaka e doho kokwedo wach makamano, to nyaka sani koro doho pod otame. Onego bedni thuolo no kata process mar ng'ato lero nyinge onego bedni en process ma chalo nang'o. Koro mage shida mantie nikech koro ing'eni kosadhi e court process kendo mano koro kendo gimoro kendo, nikech ing'eni court king'iyo justice theories mag justice wacho ni onego ing'i case from fronts te, ing'i from dimensions te mikoni. By the time we make decision ni ng'ani rach, ing'i 360 degrees miyudo adier ni ng'ani otimore nade. Nikech ing'eni ma ichalo ng'ama bandika ni ing'eni koro sani idhi e hell, ok idhi e ang'owa, ok idhi e heaven. Koro by the time itundo kanyo ma koro wacho ni ng'ani in dhi e hell, onego bedni in gi evidence titatimo gini iluwore te. Koro emomiyo iyudo ka samoro courts be samoro ok gidwa harakisha gigi, nikech gidwa ni mondo gibed gi a lot of tangible evidence, nikech mae en determine destiny mar ng'ato.
Inita ma in destiny mar ng'ato maki itie ma iara kisha tu gik moko tidhi ketho ngima ng'owa, idhi ketho ngima ng'ato. To bende kopogore kod mano moko kuom jotelo ma bende ne waneno ka IEBC osepuodho mar laro kombe mopogore kata kom mar siasa. Wantiere kod mano Tabitha Karanja ma bende en jaten kata CEO mar Keroche Breweries. Kata kamano kinde mokalo chien nowuok oko kwedo ni en achiel kuom jotije mag Keroche Breweries kata kambi maloso kuong'no. Ato nyaka sani no sepudhe kod IEBC kalure kod mibadhi moko ma bende ne miene ka otudore kod kambi neno. Jotelo makamago bende kalure ni ok nochulo usuru e pacho kae. Kaponi oyiero nyalo nyiso ranyisi maneno jo Kenya. Ranyisi to nyiso marach kabisa nikech ing'eni ing'eyo gima nowacho gi gima dieri. Ting'eni koro samoro jogi gin ging'iyo siasa, ok ging'e siasa, ging'iyo sheria, gin gi political ambitions, to ging'iyo sheria kama loophole mar sheria nitie ma ginyalo timo nade, ma ginyalo kalo. Koro ka loophole wacho ni deny ni kambi ok mara, to deny ni kambi ok mara no kotera go e court, to court ok nyal verify, ok nyal determine ni kambi ni mara. Ting'eni koro yudo leeway. To kamani kaka jo siasa giyudo ka samoro gikalo kata gima jo kisungu wacho ni gi circumvent the law, ma gi find themselves kuma timore nade, kuma gidwaro. Koro the law temo manyogi to ging'e kaka gipenyo, ma koro by the time ma idwaro gi ni mondo koro ichung gi cha, onge gisaring gi yombi nikech ging'e sheria. Ero kamana nyako Ramogi Ajwang' medo mana paro ni e chenro mar mbako romo bende wabedo kod thuolo mar tudruok kod reporters magwa mayudore e kor gwenge ma pacho kae mar mondo mi jopiny bende onyiswa gino matimore kata reporters magwa onyiswa gino matimore kamora mora magintiere. Gie thuolo ni nyako Ramogi Ajwang' adwaro ni wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Homa Bay watudre kod reporter marwa Alia Beach mondo nyiswa ni ang'o matimore e county ma Homa Bay okinyi makawuono. Alia Beach kinyalo winje e county ma Homa Bay ichiw nade to ang'o matimore Homa Bay okinyi makawuono. Alia Beach. Erokamano ayudi makare ka wantiere wabira achiel kachiel ka wantiere chuny boma ma Homa Bay kandi kama wadago mbaka kod jopiny kaloro kod chenro ma wadhigo nyime e chenro mar mbako romo e Ramogi TV kwang'iyo yore mag yiero kachiel kod jogo eko ma chinde mibadhi osemieno ka bende ne kare mondo duol mar IEBC opuodhgi mondo gidhi nyime kod laro kombe mopogore ma sani koro gilaro motelo ne yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8 higa ni endi. Kapok wadonjo twak ma kamano, chenro mar puodho jochung' ma be kandi nochakore Jumapil mokalo kendo nyaka sani en chenro ma podhi nyime kama waseneno ka jochung' mopogore dhi e kuonde chung' ute buche 8 ma Homa Bay kandi mondo IEBC opuodhgi ne ikruok ne yiero maduong' ka waseneno ka kuonde chung' ute buche 8 kandi thoth jochung' malaro kombe mag kuonde chung' ute buche 8 ma Homa Bay kandi thothgi oseyudo puoth mar IEBC ka bende jogo eko malaro kom mar Senate ma Homa Bay kandi bende oseyudo puoth mar IEBC kendo sani koro gekore gi chenro mar campaign margi mondo gidhi e debe tarik 9 dwe mar 8. Bende jogo eko malaro kom mar women representative ma Homa Bay kandi nyochak puodhi odiochieng' manyoro kama jachung' malaro kom no endo gi ma ok ochung' kod duond bura moro amora kata independent candidate Molin Ngala no eneno ka opuodhi odiochieng' manyoro. Okinyi ma kawuono wageno mondo jagno endo malaro kom mod bura ma kata jachung' lo mine county Homa Bay kandi gotiko ma duond bura mar ODM mano Joyce Osogo ma bende ong'ere gi nying mar Ben Suda biro chopo e log tich mar IEBC mantie e boma ma Homa Bay kandi mondo puodhe kalore kod dwaro mare mar kawo kom no endo yiero masani koro timo dwe mar 8 tarik 9 dwe mar 8. Bende jochung' mopogore dhi nyime kod tero poke mondo puodhgi ka jogo eko malaro kom mar gavana ma Homa Bay kandi kochopo tarik 5 kod tarik 6 gibiro tero bokgi mondo puodhgi ka gi kore ne yiero maduong'. Kodhi mbele achiel kachiel twak ma kawuono wan godo an kod moko kuom jopiny kandi nikech odiochieng' manyoro ne waneno ka duol makero gi mibadhi through kandi EACC nogolo listi marabora moting'o nyinge jochung' mopogore tung' Kenya mangima ma bende nigi lek mar laro kombe mopogore e yiero ma wadhi ni endi kama ne waneno kogol nyinge ji mopogore opogore ma chind mibadhi mieno nitie ma osepuodhi ka moko bende nitie ma nogol list ma nyingi list no endo to pok opuodhgi ka waneno ka achiel kuom jachung' malaro kom mar gavana ma Homa Bay kandi ma bende en gavana machon ma Nairobi Dr. Evans Kidero ma bende laro kom gavana ma Homa Bay kandi ma ok ochung' kod otiko ma ok ochung' kod duond bura moro amora bende no waneno ka nyinge oketi kalore kod buche wago eko mag mibadhi ma bende luwe
an achiel kachiel ka kod moko kuom jopiny ma wadawinjo pachgi to bende en gima kare mar mondo mi duol mar IBC puodhi jochung' masani koro duol makedo gi mibadhi thuru kandi oseketo nyingegi kaka jogo eko ma chini mibadhi mieno kendo gin kod buche motegno ma pod dhi nyime e doho ma thuru kandi. Achiel kachiel bochagu nyingi ting'iswa ni to kaka achiel kuom jogo ombulu ma be kandi bende ineno ka en gima ni kare mondo jochung' kata jotelo ma chini mibadhi osemiene ofise mane gintiere kata ma gintie gi sani bende gima kare mondo duol mar IBC odhi nyime kod puodhogi mondo gidhi gilar kombe mopogore kata doko ni IBC duol mar EACC oseketo nyingi ka jogo eko masani koro chini mibadhi mopogore opogore omieno ofise mane gintiere machiegni. Erokamano, an gi nyinga Tom. Awacho ni jo IBC odhi mbele mondo gipuodhi jogie nikech wachni nie court to court pile pile ma wang'eyo nie man gi thuolo mar nono ni to ng'ato nigi ketho kata onge ketho. Koro an gi pacha kaka jago kura ma Homa Bay ta neno ni ber mondo miya yawa gi endi thuolo mondo gidhi nyime nikech kata ka wang'iyo malach nyocha waonge kod joma nyingi ne ntiere ka anti ethics and corruption to pod waneno mana ka tich ok otiyore maber. Wakia ni to joma nyingi ne onge ginegi njisa onge wach mar corruption cases e Homa Bay kata kuom joma ncho chung thuolo mokalo to waneno mana ka tich pod obedo marach. Koro ok wang'eyo ni to sama otam jomoko ni kik chung to mano dhi kelo lokruok machalo nade nikech onge ng'ama e polo kuom jogi gin nyithiwa ka wadak kodgi e Kenya ka to kata bed mana ni nyingi ng'ato onge ni nyingi onge gine ka anti corruption tibiro yudo ni odonjo ka to pod ochako mana timo timbe mayienglo ma ok owinjore. Kaka jago ombulu ma Homa Bay ka bende no ka jotelo masani koro chini mibadhi mieno bende no ka kopone giduo thuolo mar mako otelo e lemo masani koro lemo mpore masani koro gimako bende no ni mae nyalo miyo gitin maber ne jopiny koso chini mibadhi mosemieno geni endi nyalo biro mieno kata nyalo dhi nyime kod chino mag mibadhi ka pone giduo telo e kombe masani koro pore magilaro. Aneno ni jogi dhi tiyo nikech ok obibedo kod chilo no nyaka chieng' nikech court poko wachonwa ni jogi nitiere kod chilo. Warito ni court mondo wachnwa maler ni to jogi gilil maromo nade mano miyo nyiso ni ng'ani nyalo tiyo kata ok onyal tiyo. Erokamano, inyalo chako gi nyingi ting'iswa ni kaka jadak kod jogo ombulu ma Homa Bay kandi en paro mane ma en go kaloro kod jogo eko ma chini mibadhi osemieno masani koro dwa laro kombe mopogore be en kare mondo duol mar IBC opuodhgi ne laro kombe masani koro gidwaro go eko. Erokamano, an iluonga Otieno Logor, Jacom Interface Community Help Desk kendo jawach e lo bunge la wenye nchi. An kaka ng'ama nigi lony e weche mag chik wacho ni jogi ler nyaka court ema puodhgi ni gilil kata giler. King'iyo Kenya ka higa 2013 ne wan gi jatend piny gi jalupne makoro wuok sani ne keso mako gi do mamalo mar International Court of ICC to no kone gi nyama dhi mbele nikech kodno ne pok oyudo gi ketho mora mora and mane ranyisi manie Kenya ka matiyo pile ing'e ni sembe ipimo koda nyamin omiyo anawacho ni nyaka chieng' jogi yal magike Supreme Court ma court twegi ni neno kata mbunge ma Siasa Waluke court no setwe to pod odhi appeal tiani appeal cha oketho gimane do ma piny ong'ado koro nyaka kodno chak ng'adi pod en gi thuolo mar dhi Supreme kami ranyisi jalup Honorable Raila Martha Karua kano yalo mogike Supreme Court kano challenge yiero mar Anne Waiguru governor ma Kirinyaga no chune mondo dhi Africa Court of Justice emano ng'ado bura mogik tiani kare ayudo ni kechek kodewa ma Kenya ka oke mogik pod ng'ato nyadhi adhiya machope ICC koro ing'eni ka ng'ato yal gigo motieki osetieko leadership ne ka 10 years sani Uhuru wuok osetieko 10 years case to pod dhi mbele kuma chieng' yudie ketho ni en osetiyo madhi dala koro IBC onge gi teko and an kama blame ni chike wani gi gaps moko onego waride chike ni ko se chaji gi mibadhi to in ok ichung' be ok ibedi office mora mora nyaka court puodhi ni ler kata lil to kene ko gwenyore ni innocent until proven guilty omiya wacho ni
IBC onge gi teko mar tamo ng'ato. Ineno kata sama jomoko fojo oboke mag somo to nitiere duonde mopogore opogore mochung'ne gigo iyudo kopuodhogi. Koro IBC omak lwete, onge gima nyalo timo, miyo giwewe jogi odhi thuolo nyaka chieng' yal jogi ma yudgi gi ketho, nikech wang'eyo ni kata moko mapok ochak cases gi bende mana gi mibadhi ma jopiny ong'o. Ing'e ni jogi wadago kuondegi, ineno ka ng'ato nyore kondiki to kit ngima modago koro opogore. Omiyo an aneno ni IBC onge teko mar tamo jogi. Erokamano, mano mana paro mamoko kuom jodak e kaunti ma Homa Bay ka ni godo. Gisane wadhi achiel kachiel nyaka apis mar IBC ma Homa Bay kandi, kama jachung' e lomine gi otiko mar ODM Dr. Joyce Osogo kata Ben Suda tero bokne kanyo, kendo en gima pod waluwo ma kogik e weche manyien mabiro mbele kanyo endo wabiro keto mondo jopiny owinj ni to gin gigo eko mage ma sani koro dhi nyime. Kata kamano aneno ka Dr. Joyce Osogo sedonjo kaendi, kinyalo yiene matin wadogo kode mbaka kode matin kaluwore kod chenro mar dhi nyime mar puodho jochung' mopogore kaendi. Mana kiyie aneno ka osedonjo kaendi kendo wadwa donjo kode twak achiel kachiel mana matin nono kapok otero bokne erokamano mesimo yawre kendo machiegni Ramogi TV. Wadhi nyime kod chenro mar twak Ramogi TV, wang'iyo jogo eko ka sani ko jotelo mopogore tero bok magi mondo duol mar IBC opuodhgi. Kaka jatelo ma sani ko dhi puodhe, ineno ka nyoro ne duol mar EACC mochung'ne kod kero ma dhi thuru kaendi ogolo listi mar abora mag jotelo mopogore ma sani ko laro kome mopogore to gin kod kise buche mag mibadhi e doho. Bende en kare mondo puodhi jotelo ma chini mibadhi osemieno machiegni. Erokamano ahinya kuom dhiala kendo rwaka e twak ma kawuono kaluwore gi tero oboke magwa ka IEBC. Adwa wacho ni an jalno miluongo ni Joyce Osogo Ben Suda, ka kung'eyo jowadwa nopugi nyasongo orembaraka joinya Yesu. Iluongo ni miyo mongirore e kaunti mar Homa Bay, miyo mongirore e Kenya, real stakeholder mag mine motegno madwa rito Kenya kata Homa Bay kende. Adwa yanga ahinyo odiochieng' ma kawuono ni an kaka chenro maber manomiwa kane wan e pre-nomination nokoni sa 4 wang'a donjo ka IBC na mole wang' sa, kendo an adwa wacho ne Homa Bay County ni Joyce Osogo madhi laro kom mar woman representative Homa Bay County asetero oboke na ka IBC. Anwang'o kaka IBC nigi chenro maber kendo gin gi chenro make donjo to computers ochanore kanyo maniluongo ni teknolojia ma sani wadwa ni mondo watigo. Ka donjo kanyo to ka ketho sa, atero boke na kaka nonyisa, ocheko boke na go moro ka moro kaka gin. Kendo adwa nyiso jo Homa Bay County gi Kenya mangima, IBC osepuodha yanga kaka jalno maditing'o bendera mar ODM. Iluongo ni chama maduong', chama manyalo, chama madhirore. Adhi bedo jalno makoro puodhi kaka candidate mar ODM. Mheshimiwa kwa tieko iyudo kwa dhi mbele gi twak kod jopiny. Nineno ka nyoro ne duol makedo gi mibadhi pacho kaendi ogolo lisi mar abora mag jochung' machien mibadhi osemieno ma bende laro kom mopogore thur kaendi. Bende kaka in jachung' mar ODM gi malaro kom mar human rep, bende neno ka en gima kare mondo mi IBC opuodhi jochung' machien mibadhi osemieno. Kendo wachno mora kenda siro makuponi ni sire gata malo 200 to kanye madakete yiego mara nikech machalo kaka interview tiene ni chungi macheki mang'ini to biromo mondo mi dhi represent munitine jopiny ka jogi okotimo puodha to gima wadhi timo en tiyo gomenda mwagamu malo kasto watimo financial utilization to kami badhi osebedo kamieni en adieri mane ni dhi rito jopiny. Homa Bay County ywak, mano gima wang'eyo ni Homa Bay County ni chiene migepe mopogore opogore, emomiyo an asiro motegno kendo nyocha winjo bed ni list ne nok giweyo mondo jochungi oketh sagi ka campaign. Nonjo beni gini no check chon makana sama giwuotho go ka gi confuse jopiny gi propaganda tupu no se gwegi koche chaoko ma puodha kata mana polo kwa brodhi omiwa chike manya kwariti Yesu kadhi to wacho ni nyaka ibed jalno mahera mani gi luor. Omiyo IBC otim gini chon kendo jogi oketa yanga mapiyo piyo mondo jopiny owinji ni jok manigi mibadhi owuogo ko makata skek sud buto tas kamikete IBC papers. Wach nasero mugi kwa tieko koko osebedo kadhi nyime Homa Bay ka samitimo campaign ukawuono puodhi kendo ang'e ni dachako campaign mar yanga en kwayo mane ma en go ne jochung' weteni kata jowera masani koro wuotho gi komanyo kura mondo siasa obed mar kwe mokelo koko e kaunti Homa Bay kaendi. Erokamano ahinya. Mokwongo adwa seyo ni jochung' wacho ni gidwaro ni gikwe gigo campaign gikwe to kata chieng' manotimnwa pre-nomination
ne wawuok wan kaka jochama mar ODM to kapok wakalo kamoro mwaridore koko nosechako bet wawuoye corruption bribery to wawinjo ni Mabei County ka ema dhano jochung' wuotho gotieno ka gimiyo ji omenda moa kane gotieno dak gikaw omenda gi mondo gitim go service delivery mondo koro nyis jo Kenya yanga ni kare giwuok oko gichodre ne tich. Mar ariyo akwani jochung' ogo siasa mar sera jomoko ogo siasa mar ayan kiyuda ng'amo dhi sikul abicho kaluor mar wacho ne jo Mabei County na chiel kuom jochung' nyoro nyiso kendo yienyo weche madongo mago weche ma wan ok wanyal dhiye ne ng'ato wacho ni jachung' makama owuor owacho weche mag sirwaru ne oganda achiel oonge kod luor ariyo nyiso ni ok odhi tiyo ne jopiny adek oonge gi sera ok inyal bedo ni onge luor ne jok mi address. Voters must be respected, campaigns must be fact based and mane gima Tino Bensouda dhi timo manono giwuok oko. Erokamano mano ne jachung' Larakom women rep ma Homa Bay kandi ko twak jo piny bang' ka IBC osepuodhe ka kamano ta dhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu ir nyawadwa Millicent Adhiambo mondo dhi nyime ko twak basani ko wadhi go nyime e Ramogi TV ka kamano achiel kachiel kowuok e kaunti ma Homa Bay an Ali Abich. Erokamano ahinya Ali Abich kuom wena oporo gi thuolo niendi wawuok achiel kachiel e kaunti ma Kisumu kuma bende wan e apis mar Azimio kata riwruok mar Azimio gi thuolo nikotenore kod twak ma wan godo e studio wang'eyo ni sani IBC dhi nyime kod puodho jotelogo eko ma bende laro lemo mopogore mag siasa to bende kata obedo ni gidhi nyime kod chenro ma kamano wayudo ni nitie paro ma bende osenyiedhore e wi puoth ma bende ne gipuodho godo jomoko ma bende Chief Mibadhi osemieno koluore kod tiyo kod mbi marach mar apise gi kuom yudo telo mopogore mane kiseyudo chien kanyo. Mae mama wadwa loso gi jopiny mondo mi wayud pachgi gilenwa ni to gin ginyalo wacho ang'o e wi wach no endo. En chenro mane ma IBC luwo mondo mi gipuodh jogi endi kata obedo ni moko kuomgi to wayudo ni nitiere nyaka ni thuolo mokalo kanyo gisebedo nyaka gi weche magiyalo e doho kendo nying-gi ni kod keth mopogore e doho ma ketho machalo kamano pok opuodhgi kendo nying-gi pok ogol ni ng'ane koro dong' ka nyinge ler kotenore kod wach makamano. Ka kamano achiel kachiel koka ketho sa kapok awuoyo mang'eny to ang' natero jopiny mondo mi gin bende gilernwa ni kotenore kod puoth ma IBC osebedo kopuodho go jomoko ma bende Chief Mibadhi osemieno. Ang'o ma ginyalo wache? Ben kare IBC timo tim makamano to ang'o minyalo tim mondo mi oduok chien mibadhi makamano e apise jotelo ma bende mibadhi gi endi mieno to en ang'o ma bende inyalo tim kokadho kuom jotelo ma bende osebedore kakolo weche go endi kendo ng'iyo gi matut mondo mi gineni mibadhi oduok piny e apise ne jogo malaro kombe mopogore mag siasa machiegni. An Philip Makabongo, an jakom mar ODM Migori County, Azimio ka bende an organizing secretary mar regional secretariat. Mowachi go duto gin adier. Mokwongo awuoro kabisa kaka ng'ama jamigori kendo ja Kenya. Chike ma wan go matayowa dwaro ni ka ng'ato mibadhi omako to o step aside, oweyo kom to orito nyaka yale matieki. Achiel kuom gi wan gi Governor Obado ma Migori. Governor Obado osebedo office throughout, and integrity chapter 6 is very clear about it. So wach mar mibadhi is the cause of trouble in Kenya. Ka ok wanyal contain mibadhi, ka ok wanyal chungo ji machung' to mibadhi pod biro dhi kodwa kendo kumachielo. Ok wagombi ni joma dhi sani mwaseng'e ni en thuol mosekawa kata wachako wabedo ni pod wayie ni wayiero joma kamano. To mibadhi ochakore kama ng'ato chung'e nyaka ofis. Kosedhi ofis mare to yudo ni ofis neno koro ran kaka en to sirikal bende nitie to ok mule ni gin governors. And mae kama rache mogik wabiro ka mondo mi kaka secretariat kaka coordinators mag counties e region ma Nyanza ma gimo kelo waka kendo wamor ni komiti ma olos kama biro medo duoko mibadhi chien. Mibadhi e tabu marwa moloyo gimoro amora. To sani ka wawuoyo ka wadwaro ni ng'ata ma mibadhi omieno ok oningo chung' bende o step aside nyaka chiemo rotieki. Moko dongo ma wan sure ni dhi twe kata dhi miye kumoro. To mage jok miwinjo ni sani kendo manyo kombe.
Ero kama na inya machiegni inbe angni miwa pachi kotone kod wach mar IBC mosepuodho godo jogo mabende nyingi osemien kod chindo mibadhi e pacho kaendi kendo gisetiyo kod mbi mar tend apisegi marach kuom tiyo kod jopiny e yo marach kendo timo ketho mopogore opogore. Okay, iluoni Ayicha Lweny an jakom mar coordinating committee ODM Kisumu. An gima awuoro e wachno. IBC owe wuondowa. IBC owe wuondo jo Kenya. Chebukati ong'eyo maler ni nitie chapter 6 mawusana gi integrity of leadership e Kenya ka. Chapter 6 no emonego IBC olure go to the letter kagi clear joma dwa chung. Kare clearance en ang'o? Ok ng'iyo clearance en ni ng'ato ler romo gi telo. Ng'ato ber romo gi telo. Nitiere forms mijaso mitero ne IBC mitimo clearance. Kare forms gi kosetere to gikano kato ng'iyo wang'i tipo ni ng'ane romo. To gik mondik ka ok ging'i. To nitiere jok man gi court cases. Ok opandi ji ong'e te ni ng'ane nigi court case, ng'ane nokwelo, ng'ane nogo ng'ato kacha. Go ng'ato kende. Bao gi ng'ato kende ka in jatelo. Mano goli e telo. Kipama ng'ato to in gi telo. Ok onego ichak itelo. Ma gine IBC oloro wenge gi ni ok ging'i. For me, aparo ni IBC wuondowa. IBC onego lor ne jogo makik jogo onego chung. Nikech our presidential candidate wacho ni within 100 days odhi deal with corruption, odhi mako joma corrupt. To kako joma corrupt se wake sirikal, odhi mako sirikal te. Odhi chako sirikal momako te. Onego yud ni jogo ne ogo kucho, koro mako ka gino, koro chako gi sirikandi mimako te itieko. Because a whole lot of leaders corrupt. Iero, jatelo chako mano onge. Ero kama na inya. Machiegni imbende miwa pachi mapiyo piyo nikech sama wawang'wa kapok waringo wadhi e kaunti ma Migori. Nyinga Israel Agina, an jagoro mar Azimio Presidential Campaign Team ma Kisumu. To kawuono wan gi bura mar regional ma coordinate go weche mag campaign mar our presidential candidate moluor Raila Amolo Odinga. To korka weche mibadhi jatelo mar partiwa gi jatelo mar our campaign goal ma en Raila Amolo Odinga osewacho ni jalupne Madam Martha Karua bro bedo in charge mag weche modok korka mibadhi mobro make sure ni the legal side mar things obedo cleared ma jomatimo mibadhi jomosebedo ka kwelo courts mosebedo kok ng'ad buche kaluwore gi chike judges matimo gik moko mopondo ok onego luw mago duto ibilurwogo. Omiyo wawacho ni jopiny ni ng'ami ng'e ni jamibadhi tuone kuchi kik imiye kura kech kimiye kura bodonjo kucha to wabro yiero jokuoge pinje makamago nitie yo South America kuma jokuoge momako loch miyudo ka njaga iusa kamoro amora. Machiegni mana mapiyo machiegni mondo mimbi miwa pachi ewi wach nindi. Okay. An iluonga ni Senator Nelson Adul Mang'ang'a macho tho nyoyo. An achiel kuom jogo mancho chung' e kom mar Senator ma Kisumu. Kendo amor sana ni pod ne wadong' e duond bura mar ODM kendo wasiro Azimio kabisa. Nikech Azimio ema oseketo ranyisi maler ni ogore gi mibadhi. Kineno kata kaka wagolo presidential candidate marwa men Raila Amolo Odinga kod Martha Karua. Ido ni jogo ok tug gi mibadhi kamoro amora. En gimoro mancha wacho ni kata jopiny ni biye chamo kanisa to malaika neno. Tiende ni seche ma waweyo gima ber kethore to wan monego beni wakao atua mar mondo waked gi mibadhi. Koro wane biye seche ma biye chamo kanisa to wan wadong' kwaneno gi chien kagima ok wanyal gore gi mibadhi. Omiyo en thuolo mar japiny ni mondo japiny owuog oko kendo bed motang' sana gi jok mawuotho
kata makwayo kura to ging'e maber ni gin pod gi cases e court ma dil gi mibadhi. Yeah. Mana kamano nyakoro maga jwanga kisewinjo no endi bende kik wi wil ni endi wach makama endi ne osechuno gai mar doma pacho ka endi man Martha Koome mondo mi oket aput matin mar ng'iyo ni to ang'o minyalo tim ne IBC kata inyalo ng'i ang'o mondo mi kik puodh jogi ma bende Chin Mibadhi osemieno. Ka kamano gi thuolo ni endi ka endi wanie apis Azimio kuma bende romo mar moting'o coordinators auchiel mawuok alwora ma Nyanza kaachiel kod governors duto gidaro ka endi mondo gibed gaput gitwak anena gine anena ni to campaign malora ma Nyanza kotenore kod ng'wej laro kom jatend piny Kenya dhi chalo nade alora ka endi mondo mi giket chenro yo makare mondo mi gineni ogai madun buch ODM Raila Odinga onyalo loyo komno chop yiero mabiro tarik 8 dwe mar 9. Kamano achiel kachiel ateri nyaka e kaunti ma Migori kuma bende nyawadwa Jojuma ogoe tach mar kelo nu twak ma bende chal kama endi mondo mi uwinja nena pach jopiny makono ni ginto giwachango ewi mibadhi kata puoth ma IBC dhigo nyime mar puodho jogo ma Chin Mibadhi osemieno kata jogo mani kod cases kata ketho maudhuro e doho kucho. Ka kamano Jojuma oporo en mari idhi nyime kod miyo jopiny twak e lak sechegi. Elo kamano mili kamwantie ni wantie lokti kudo maduolo mar IBC mabende yudo sab kono masuna is kama bende okinyi makawuono sono kaji siasa ma opogoro poguse biro kakoro donji apisni mondo koro puodh gi kod duole mondo gidhi laiko mo opogoro pogore kabende nyaka sama weni wantie kod Helen Obad ben jawd government Migori Okotho Bado mena chiel kum jo siasa go ma osemolo kae Helen laro kom woman rep county ni ma Migori maonge otiko kata independent candidate kabende chuchuma moko bende babendo osemolo ka mondo koro puodh gi kod duolno mar IBC kabende maka chiel kum gio bende nyaka sani koro pod agor tach kae mar mi matho ka otende kod chieno machal kod mano to ka otende kod chieno no mar puodho jogo bende iteno kod Chin Mibadhi wantie kod ogande county ma Migori mantie machiegni odono mondo koro winj pachgi ne to par kata twak mondo bed ka igolo ne jogo ma iteno kod Mibadhi be onego puodh gi koso onego puodh gi kod duoli mar IBC mondo gidhi lako mopogore opogore achiel kachiel dwani mondo koro awuo kod moko kuom oganda adwa ni chak na gi nyingi to twak osebedo oko kachacha mapenjo ni nitie jogo bende itudo kod Chin Mibadhi to gidwa laro kuma opogore opogore in kaka japenjo bineo ne jogo onego mi thuolo to koko onego mi kata konego migi chung mari en mane an iluonga ni Saitoti Jabuya korka kora aneno ni ma Chin Mibadhi no osemino chien kacha ma moko kuom gi nitiere gi bura e do jogo konego bed ni wamiyo thuolo mar telo kendo mano kwayo makende makwayo jo IBC mondo mi kik giyie ging'i track record mar jotendwa madwaro telo sane mochung' mondo mi opuodhgi ni to kinde machien kacha kane gintiere offices makoro sane moko kuom gi odok dwaro ni gitiyo gi office kata gi pesa mar jopiny machal nade koro an kaka jago ombulu ma Migori County aneno ni ng'ata ma Chin Mibadhi osemieno ok onego bed ni iyiene kendo IBC puodho mondo dogorit pesa jopiny mano tame rito the other time omiyo koro nakwayo ni mondo mi ka jo IBC ne nyalo yie to gi disqualify jo machal kamagi mondo mi jok maler manyalo rito pesa jopiny emodhi oritnwa pesa jopiny ok wa trust gi pesa wan kaka jogo solo suru. Yes. Penjo mosebed ka ipenjo en ni mondo mi ng'ato samoro ng'ato tere do to do pok ong'ado ne kes to isewe kiwacho ni tudo gi Chin Mibadhi awuok ajadak mar Migori County e Suna East Sub County ok owinjore jogi mondo tamie thuolo mar dhi laro kombegi ok onego tam jogi thuolo mar dhi laro kombegi nikech kata kwang'iyo 2017 jodito madongo machalo president to kod jalupne ne nitiere gi cases madongo mano oheo yalo e Kenya ka to notergi nyaka Uholanzi to ne weche nodhi ni nonego bed ni igologi jogi nopuodh nyingegi gi jo IBC ma jogi nobedo otich nyaka koro tama paro rumo jogi pok oyudi gi keth moro amora manyalo tamo jogi laro kom moro amora ma chunygi geto nikech pok ong'e ni gin gi makosa kata gionge makosa omiyo an kaka japiny onego bed ni jo Kenya kata jodito madongo mag jo IBC kata jo anti corruption ok onego donjre e weche mag mibadhi ma pok oyudo go ng'ato ni ng'ane ja mibadhi nokwalo gima kama ok owinjore omiyo ne wagombo ni kaber ka ng'ato nitiere ma chunye ne gombo kom moro amora giwe jogi thuolo mondo jogi olar kombegi nikech gionge gi mibadhi moseyudgi go gin joma pod achich ok negne ng'ato achich ok twe ne ng'ato an kaka japiny naneno ni mondo we jogi
mondo lar kombe gi ma gintiere ma gidwaro go nikech pok oyudgi kod makosa. Okang'e ni ka otende ka penjo na mogik en ni sama koro ji nigi paro mopogore. Ng'ama onego se e kedo kod mibadhi to ahinya kuom josiasa bende nyaka sido chung'. Ng'ama oseyulo e tich ma onego bed ni onego wase IBC, onego wase doho, koso onego wase bende koro tim nonro. Okay, jok ma kaluwore gi kod nonro matimore e piny Kenya ka en ni ok owinjore maber ahinya. Ok onego wase jo IBC. Jomoseyule tich en sirikand Kenya. Kotelne gi joma timo nonro plus do nikech ng'ato nodonjine higa 5 mokadho. To kesne mar mibadhi pok orumo nyaka kawuono. Gimomiyo kesne no pok orumo, ok wang'e ni ok orumo nikech wach mane. Omiyo ok onego se jo IBC. Jo IBC bende ok onego sani koro giket ne rageng' ne jok ma kamago ni ok onego puodh nying gi mondo chung olar kom. Onego giwe jogo lar kom gi nikech jo IBC onge makosa. Gin gi otese jogo ko gin gotese moromo gi chung to wegi mondo gichung gi lar kom mora mora ma chuny gi dwaro. But jomo nego se en jotim nonro and kato gi doho ma Kenya ka onge justice e doho ma Kenya ka nikech nonego bed ni higa 5-10 mokalo gi jogi nosedonjnegi ma jogi kika ne gin gi makosa noseng'e ni en gi makosa ok othagri gi chung de ni e jela to nikech doho oseyulo nyaka sani koka gidwa keto ne jogi rageng' ok owinjore maber jogo wegi mondo gilar kombegi. Erokamano kiwinjo mano paro mopo ka otende kod kang' mar puodho jogo man tin mibadhi ka bende gintie kod paro nitie joma bende wach ni jogo konego puodhi to moko wan jok machal kama koro onego mithun nikech doho pok oyudo kod koso. Pod wantie ka wabiro miyi mathoth ka otende kod chenro mar puodho chung mopogore opogore ma bende nyaka sani koro timre apisas mag IBC. Achiel kachiel koro aduoki Joyce e studio. Erokamano ahinya mano Jojuma kowuok e kaunti ma Migori kaachiel kod reporters magwa duto te mano Alia Beach kaachiel kod Millicent Adhiambo ma bende otwaka maber ahinya kanyo kod jopiny mayudore e counties go mondo gin bende gichwala pachgi kata duondgi kotudore kod thuon wach ma bende watwake studio ka okinyi makawuono. Bende aparo ni e studio ka okinyi makawuono wendo ma bende antiere godo achiel kachiel kowuok e studio marwa e boma ma Nairobi kae en laktar mano Churchill Saoke ma bende wabedo godo kod twak mong'ith e kotudore kod thuon wach mar siasa kod mibadhi. Akawa dhi mbele kod twak marwa Dr. Anoka Samarwa mano miwa bende Anoka dhi mana mapiyo piyo ahinya kendo dhi ka chiegni rumo. Wadong' mana gi dakika ma wanyalo wacho ni matin ne auchiel kende. To bende wanyalo neno ni weche gi mag mibadhi nomedore ahinya nyaka ne sirikal mar loch gwenge donji e pacho kae mane higa mar 2013. Nyalo bedo ni sirikal mar loch gwenge moketho telo ma pacho kae kose ang'o matimore? Ingeni Joyce, ingeni leadership kata telo en nigi influence ahinya kendo iyudo ka gima wanyalo wacho ni leadership miyo ji bedo gi kido to kido ni miyo ema miyo gik moko timore e piny. Koro inyalo yudo ni mibadhi ni ka en gima ne timore national government kapok ne sirikand gwenge gi bi to mae gima ne dhi timore kana sirikand gwenge obiro unless gik moko no change. Koro wanyalo wacho ni sirikand gwenge gi gima sirikand gwenge odugo timo en jikoro timo gima ne gineno kitimo kanye e sirikal mamalo e sirikal mamalo. To bende nyaka sani wanyalo neno mana mapiyo piyo ka piny moko kuom penjo ma bende ne poka piny ka wadhi mbele kod twak machalo kamae. Bende nitiere duond buche mag siasa ma bende waneno ko chiwo tiko ne jo siasa mopogore opogore ma bende nyinge gi nitiere listi ma bende EACC nogolo odiochieng' manyoro. Nyalo bedo ni duond buche mag siasa gi bende ponono nya weche mag mibadhi nikech watiyo kata kod ranyisi mano jalno ma olap dhoge ndong' ne komno ma gavana ma Kilifi mano Aisha Jomo miyo tiko kod duond burano mar UDA. Mike Sonko bende no miyo tiko kod duond bura mar Wiper kata bedo ni chin mibadhi miene. Duond buche mag siasa to nitiere kod ting' mane eneno ni jopiny oko yiero jotelo mantiere kod mibadhi. Mana dier nikech king'iyo pinje mosaendelea gi ma demokrasia gi osaendelea gik moko mag verifying integrity gi en process ma involve kata mana politics. It is also a political process. Koro miyo political parties nyaka giket gigi e chikegi ni ng'ato kosabedo ni osayudi gi mibadhi to wan kaka party mobelieve ni wadwaro joma ler ma mondo otel ok wayie mondo itim nade ok wabimiyo tiko. Koro parties ma Kenya ka bosa fail on their part
mondo gien sure ni jok malere modonjo ngowe modonjo siasa. Ato sani jopiny ochomo yiero sani odong' mana ndalo 67 kende to wachomo e yiero maduong' mibiro bang' kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Jopiny onego tim ang'o e neno ni giyiero jotelo maonge kod mibadhi kata jogo machin mibadhi mieno? Aparo ni mae sama koro jopiny onego ng'e ni ng'ama nyalo konyogi, ng'ama nyalo kelo maendeleo, ng'ama nyalo kelo dongruok e gweng', ng'ama nyalo listen to ginene, ng'ama ng'e gima chandogi mondo ema gi vote, nikech ing'e ni ultimately democracy ng'ama nigi voice mogik en jakora. Koro ka in jakora tineno ng'ama nokwalo gik, ng'ama nokwalo mwandu to ng'ama nokwalo mwandu ni jo agencies ka odhi oyiene to kendo imbe dhi gone kura. Koro ok ber molo ng'ama no approve gi jaja, imbi racha yeka. Koro demokrasia miyi teko ni mondo i vote ng'ama nyalo kelo dongruok, ng'ama nigi maadili maber ma imbi believe in. Koro dhi kacha kokidwar ng'ama jamibadhi, dhi gone ng'ama ok jamibadhi kura. Ka in ng'ama wero jamibadhi, dhi gone ng'ama jamibadhi kura. Nikech in the long run, jatelo miyiero, jatelo ma wadhi yiero Kenya ka dhi bedo reflection mar wan. Ato bende waneno kata ka joma ne chwalo pachgi kowuok e counties ma pacho kae. Gichwalo ng'oni ponono kata ng'ato kilieko ni chin mibadhi miene to kodhi kata atoka chiwe process makamano kotere kata doho to maybe chenro makamano kawo thuolo malach kapok ong'ad bura makamano. Migao mar doho, ban migao mar doho nego nigi ting' mane en ni jopiny oko yiero jogo mantiere kod mibadhi kata jogo machin mibadhi mieno oko mi thuolo mar dhi yiero maduong' mar dwe mar 8 higani. Adwa mi example gi Singapore gi Thailand, inde mane kane gi develop ne gin gi corruption gi ne nitiere ahinya, kata mana Japan. To kane gidwa transition makoro ne gidwa loso piny gi maber, ne giwacho ni ng'ata mokwelo sheria nogol mapek sana mako yudi ni wang'ogi. Iwangi kanyo kendo ji neno. Koro ing'e ni mano kendo ne gidhi gi implement. Koro kane gidhi implement mano nomiyo ji oduogo luor. Koro e sama kamae en responsibility mag anyawacho ni en responsibility mag court, responsibility mag dogo mondo hakikisha ne gi reduce processes mag verification. Of course okwadwa ni mondo ji odhi owang'. One free society. Mondo ni mondo gi reduce process mar verifying jok mosekwelo. Mondo ko yud ni ng'ato kwelo tiwacha wacha ni e wang'ayanga ni ng'ani to kwelo, ng'ani ok onego bed ang'o, ng'ani ok onego donje e siasa. Miyo ji kendo bedo ng'eyo way in advance makata ka in gi political following manade to kata idhi ichak ni dwa kelo chaos to kwabi keti ang'o, ok wabi miyo tiko. Ramogi Ojuang bende ne waketo penjo moro e Facebook kata ka penjo ama bende ne wapenji okinyi makawuono mabende aneno ka moko kuomu oseoro ote mathoth. Penjo mabende wapenjo e chenro mar mbako romo en ni bende onego yiene jo siasa mantiere gi chilo mar mibadhi mondo ochungi. Mane penjo mabende ne wachwelo nu e Facebook kata kendo aneno ka joneno magwa mathoth ahinya osewuok oko mar duoko kata mar ng'iso chiwo pachgi kotudore kod penjo mabende en ni bende onego yiene jo siasa mantie gi chilo mar mibadhi ochungi. Moko kuoma ote mabende useoronwa e Facebook page marwa kacha mar Ramogi TV Kenya kama wantiere live. Vince Chwani wacho ni kik yiene ng'ato machal kamano ochung' e kom moramora. Nonro to mar mibadhi okane ka rumo e Kenya kae. Erokamano ahinya kuom ote machalo kama. Wacho ni nono tuo mar mibadhi ok rume pacho kae. Frederick Oracha wacho ni jogo man kod mibadhi ok onego yier nikech githiro dongruok. Erokamano ahinya Frederick Oracha. Ote machielo mabende wuoronwa e Facebook kacha mano ote mar Victor Odongo Jr. wacho ni an gi pacha to onego yienegi nikech kata oyier maonge. Erokamano ahinya kuom ote machalo kamano. Mano ote mar Victor Odongo Jr. Akawadhi ote machielo mabende wuoronwa e Facebook kacha mano Peter Thomas Siongo wacho ni ok onego oyienegi kata matin. Erokamano ahinya. Ote machielo wuod Luo Jasiaya wacho ni en ng'ano ma ok jamibadhi, en ng'ano ma ok en jamibadhi e Kenya kamano chalo ng'ama penjo moro kanyo. Kata kamano ote machielo mar Orwatai wacho ni ok owinjore ni oyienegi gichung'. Jo IEBC owinjore otamgi kik gichung', but court ma Kenya ema miyo gi thuolo ka wang' jo IEBC
osetamogi to giringo gidhie kot omiyo kot makende omiyo wacho kanyo ni omiyo kot ma Kenya ema ni kod mibadhi. Mano ote mar Orwa Tai mabende ochwalonwa ote mare e Facebook kacha. Ote machielo mabende podi donjonwa mano ote mar Jack Juma Jalego wacho ni okonego yiene makmana ni koloso nyinge mobedo maler to mano yiene. Oneno ka entiere Nyangoma Kogelo mano Nyangoma Kogelo erokamano ahinya Jack Juma Jalego. Ote bende thoth ote mar Vitalis Ochieng wacho ni gi Kenya ochung' mang'eny emomiyo ekonomi rach, pesa nitie to dhi e ofuko jomoko, koro nego tamgi mondo wabedi gi dongruok. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Les Junior wacho ni mibadhi ji nitie go te, en mana ni Kenya ka sani joma ochung' gi independent ema sani iluwo ni nitiere gi mibadhi, ji onego oket maromre. Erokamano ahinya kuom ote machalo kamano. Okoth Diego Costa Wood Migori wacho ni oneno kama ber ka entiere Nyamilu Suna West Sub County. Wacho ni okonego yiene jo siasa machin mibadhi osemako yudo lemo kendo, lakini Kenya wani pesa oketho. Ibiro neno ka pod oyienegi kata iyienegi mar laro kombe mopogore opogore. Charles wacho ni oyo ng'ama chin mibadhi mieno onego obed oko mar siasa kendo oler ne jopiny mwandu ne moyudo e tok chik. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Malcolm Odero Ochieng wacho ni apana, ng'atno ma jamibadhi ok nyal rito mwandu mar japiny nikech en ondiek gombo ne ng'eny, mibadhi tawe. Erokamano ahinya kuom ote mabende usechwalonwa nyaka Ramogi Ajwang'. Ote mabende gin ote mopogore opogore mago mana pach joneno magwa mabende luwo chenro makamae achiel kachiel kokalo e yor Facebook kata achiel kachiel kokalo e wang' jowi mar Ramogi TV kamora mora magintiere. Daktari Churchill Saoki aneno ka samarwa manomiwa oserumo. Adwani ing'iswa wachni mogik kotudore kod thuon wach mabende watwake okinyi makawuono. Ananyalo wacho ni kura miyo jopiny teko ma mondo gidhi gigone jotelo kura manyalo konyo gi dongruok. Koro miyo ma sama mondo gikaw mondo gidhi gigone jok manyalo kelo ne dongruok mabiro loko ngimagi. Erokamano ahinya. Nyaka Ramogi Ajwang' gi kanye ma wachopo godo e giko mar twak marwa okinyi makawuono. Studio mar okinyi makawuono ntiere kod Daktari Churchill Saoki mabende en janon weche mag siasa pacho kaka ne watemo mana kolo weche mag siasa matimore pacho ka hinya to sani ma piny Kenya chomo yiero maduong' mano ma ibiro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Nyaka Ramogi Ajwang' gi kanye ma wachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka ne wachak chenro mar okinyi makawuono mano sa 12 mar okinyi nyaka sani ma dhi molo kanyo sa 5 mar onyango. Elo jogo duto mabende oneno ni chenro ni obiro ni yo makare mano Cleophas Oluocha, Sharon Ong'ao director marwa mano Alex Obado, jogo picha duto te jo makduol achiel kod jogo mantiere e TX. Wagonwa erokamano ahinya kuom neno ni chenro ni obiro ni e yo makare kaachiel kod in janeno marwa mabendi bedo kodwa. Erokamano ahinya. Nyaka kendo warom odiochieng' makiny. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.